Mamoko en ni jotelo mawuok e gwenge mag Imbo ma Kenya owuok motegno ma chung' kod jagoro maduong' mar UDA Cleopas Malala e wi ywaruok madhi nyime e duond burano. Kane giloso Kakamega e nyasi mar iko jaduong' Geoffrey Shimanyula, jotelogo nyiso Malala mondo odonj e kweth mar siasa mar Tawe, ka giwacho ni siasa mag UDA sani liet kendo nyalo wito Malala oko. Kata kamano, Malala ma bende ne nitiere e romono osingo mar kelo kwe e duond bura mar UDA. Unajua, nimeona umesukumwa sana kule UDA, lakini wale jamaa wanakusukuma ni kama una nyumbani. Wale wajamaa tunataka kuambia hata kileoa na kwao, ukisukumwa sana wewe rudi nyumbani, tutakukaribisha tuendelee mbele. Malala, hapo penye uko, it is not hapo damu yako na penye uko haisikizani. You belong to us. You belong to us. Wewe damu yako ni atawe bwana, usitudanganye. Urudi hapa nyumbani, tuanze vuguvugu ya vijana, tukomboe Waluya. Atuoli yako anatuambia yeye ndio alileta Buhungu 1 akapeana mwelekeo kwa Waluya. Atuoli sasa anasema ndio alileta Buhungu 2 akapeana mwelekeo kwa Waluya. Atuoli sasa ako anasema na yeye akiwa na Weta akiwa na Mudavadi wako wanakaa na Ruto wanamdanganya eti watachukua tu hawa Waluya wote wawaingize Buhungu, waseme ni Buhungu 3, Ruto aendelee kutawala hadi 2032. 2021 December tulikuwa na Buhungu 2 na mimi nilikuwa kipaumbele na huyu Atuoli kuorganize ile Buhungu 2, lakini we never achieved anything after Buhungu 2. Kwa hivyo mimi pia sioni maana ya Buhungu 3.